Jera Malulu TV, my Indian channel Markuku Marwach, Kapende, what the Nime Kodrango, Chelka Chelo, which man the Nime, and Nimdo, Maduma Pachukaindi, Kata Supreme Court, anti-recordia Komar Independent Lobby Group, Kata Group Nero Bende, no Chumnejo, Kurutu Manochum, and Arakom Pogoro Pogrekoduti, Komar Gingiwegi, Kata Independent candidates. Yakomgi anti-record studio Kandi, Manu system, and all, Obru, Chelka Chel, Kabinena Chel Kumoganda, Mabende, Ne, Donimundo Chum, Kaka Kere, Pachukaindi, our key studio. Mosogando. Amoso ganda majolu ni wayaure urainya kato yimire urainya ero kamana inya Steve Arwaki studio kendo agonero kamana kumuka utulu mari chopo achiel kaka Jakomar Independent Lobby mano ero jok mabene ne ore ureke no chunga achiel kachiel kombe koni kod kocha kaka gini giwegi aneno ka umbene ntire Uganda umamo koma bene no be nyimdo mar Supreme Romo gini bedo reugi e bura inyalo wacho ni bura chala Uganda modi professor wanainayo en odi o support Jubilee. Yes, ni yero no de maber. To ekuro court ma en to ken ngatwa en to support yero ne ko de maber. Kuro wanaino this as individual. Okodi on behalf of Lobby Group. Yes, so then page interest mamari en odi kaka ngato chairman wechu. To Lobby Group okotero ngata. No, ne water kata na atero kalatase na ngwana oro no tero kalatase late. No negotiate gi saberio e wangi Friday. Kuro enotero sapare chile. Kuro ne one time bad. Kuro kana abi court kosero wakato register kona inokini list nkeche nyikelo nyingi moleo. Kuro nyalo biro na as observer lakini kuro ma nyingi okubidonge kes. Kuro wane watero late mana imanote. Kamana oro no chocolate kunonga that timeline tuencha wadu amondo abed and joined as interested party nodware mondo bed and joined me nodware mondo mi usiri yero koso ne udwane mondo mi ukwere kaka yero ne gimatimore ne wabedo and joined nikeche case and mar Nicholas Raila gi Kalonzo Musyoka koro kane waseso mo petition kod evidence mano okelo ka koro wabed ne waneno kolure kaka yero nodhi so wane wadhi gol our independent opinion kech wanu kwan jo koni kata jo koni koro ne wadwa join mondo wanento gik mowacho gi bende gin adiera kech moko ne waneno to evidence mokelo gi to chanari kech evidence kokeli e kotin moko ne waneno moko kwan ko ne wadwa neno analyze evidence mokelo kon mane wang'eyo ka then koro ne wan design to wan kanyo to kalora gi mana matin mano seyudo nyalo wacho ni chung ne nyalo bet kanyo Oyero tete kitaka ne podi okwadhi yero no senyere kasi neno parameters ni yero ne dibedo far fraud in keche preparation no senyisre cho fraud koro wan kaka joma ne wang'iyo kana independent observers kendo kaka ng'ama ne dwa chung president ne giginaneno koro yero won to oknen free ne peaceful lakini kochopi transmission ka to nentie mibadi transmission nentie mibadi to kalore kod nyaka ne chak winji bura ni Manasa oteri dogo mar Supreme ini nyalo wacho nade kiwinjo bura nano ka nyoro ne ginyocha ne intiere dogo mar Supreme kendo ne achiel kuom jok mane winjo kaka weche dhi nyime e nyim dogo gima duong' en ya gima musungu wacho ne Lady Justice is blind to koro gik mikelo ne ka emobro neno nto wait ni kon mane koro a court duto temar ineno the burden of proof tiende niya nyaki ket evidence iwacho no kwal nyiswa evidence kaka no kweli koro evidence Manasa bro kete court ema ibro way and then kendo to kisekelo evidence wacho to sheria wacho nango koro gikelo gik mang'eny moko making'iyo at the end of the day kaka ananene adwan ka gisekelo report mar servers to report mar servers kanto ngato no interfere gi server server total wachango as opposed to total money magiluongo no fake form 34B and 34A cut difference ngongo over 2 billion to then election can be nullified 2 million in get the difference kama igubata on N1.5 donge magiwe record koro nyaka bento evidence no mano kwalgi ng'eny moloyo manie kindwagi
komed Migosi Raila to nere no yombo ngawa yombo Uhuru kata kogol mano Uhuru wacho no kwalo tineno pod Raila inge then mano nyalo bedo nullified to nkeche one i presidential system enia ni kura mar ng'ato ka ng'ati kwano to nere en rais oyudo kama ok en parliamentary kata ken electoral college kama America koro idwa neno to kura ma okwalgi mogol kuom ng'ane bo medeni komed gi tetete to bende giromo ne di yombo ka kamano to mano medegi emomiyo noyudo 50 plus 1%. Koro ka mane bade no prove ma court nyalo decide on ma koyudo the difference kura mag mibade gi 500,000 manie kindeka to koko kwanto inen podi no meet 50 plus 1%, court nyalo decide to uphold the election. Maiso ni kata bedo ni nitiere kaka weche mag mibadhi kata weche mag kuno beti to ka kwan margi okoromo miyo ng'at cha ka kwan margi okonyal mono ng'at cha yudo 50 plus 1 to ok nyal kethi mano kora wuoyo kaka an keche gima they decide defining factor en no ani presidential form of system koro it want to total me nkech gimilaro ka en total mar votes nikech no bedo ni mibadhi gi obeti to kanogo kwan to Migosi Raila no yombo dako dhi kotini dokoni yes mibadhi nyocha ntie gima lakini poda yombo dako dhi lakini odhi kot nkeche kwan mamare otumre nadi okoromo oneno moko no kwan koro man is the core koro moko moken notim kama or not government resources jo serikal no kuma kama those one are shaito lakini bro neno to gima pro decide mangongo to kura adimo kwalka to weche magitero machalo kaka mag nino ti kod mwandu mag jopiny mabende chike okoyie kata election laws kata pen chike mapacho kaine mago kare kuri keto kanye manyiso ni nyalo tima yiero to nikech koro in gi namba kata itimo moko maricho to onge kaka wacho ni yiero ni riwa ketho nikech in gi namba to gik moko to nitimo maricho nitie gik mwaluongo no point of determination maseche ma case oseke to angonto angoma bro lead wa to determine case ni koro ya ng'iyo the point of determination mangongo in this case in numbers kuri wachonto kan itio resources mag serikal nitio ango did they contribute mondi yomb negi medo ni yombo luko sene gimedo ni koro nyakis ndo resources manutio gogi emomiyo anino yomba no be no kutio resources mag serikal meda yombe make defining factor koro mano nyalo beda factor ndio but okunyal bedo ni manema the core issue manyalo miyo basis ma case ni dhi ng'adgo Rokona nya Steve kane obedo kulikendi chien koja chane kanasa ne ko golo paro ne ginyalo dhi nyimdo ne wacho ni ing'eyo ni do kodhi to neno e gimitiyo go maduong' kata evidence no neno ka first batch mar evidence ne nasa osegolo ka bende ne gitimo submissions margi inyalo wacho nang'o paro ni gin kod issues ma koketi adieri tinyalo wachi ni gin gik ma nitie koso ini neno and unfortunate no anu kwa dhi kotini to an ka nyocha wadwa dhi kotini nyocha wadwa kwayo ndi application mane dwa mondo gik mane wadwaro mondo IBC omiwa mane wadwa timo go forensic audit no dwaro ngogi gik mane wadwaro mondo gimiwa report Manoland constituencies 290 that was very easy and then ne wadwaro mondo gimiwa report total mar women rep in all the 47 countries mago no rom matumo forensic audit kaka ne wapangre gitima to mano gima ne wanyalo timo within kwa yudo joma very short time koro ne dwa decide kaka mar women rep kende ne nyalo miyo okadwa donji detail ahinya to nyalo nyiso diere kan tiere gimoro ma samoro ne no timore e kombe mar joma mineni gima timore niya women rep ne ken competitive kaka governor kata MP ngech monene to then mon bende kochopo ka kwaro mbulu to ok ging'enye mombe ibro yudo cases mabro dhi no women rep no kwelo ibro yudo ka very few ka bedo bro beti to mag MP governor gi MCA bro pongo kotini koro women rep ka emane wa expect ni wanyalo yude adiera by 70%. Tako kwane ok yot. Nobody was interested begin mon. Aya. Koro total mar women rep ka. Emane wadwaro pimo go total mark presidential. Nke women rep yudo kura yangoa in the whole country. To then what you want to rise gi. In whole country you did.
as opposed to women rep. Nikech governors no kwelo, moko be nyalo bedo no kwelo. Koro women rep was a clean. Koro kwayo don Siaya women rep yudo kura 15,000. To president koro yutetete to yudo kura 18,000. Wakon karako kweli. Koro mano ne miwa emomiyo ne wa settle for women. To mano ne do miwa tich mayot. Koro kane wadhi kotini to ne wadhiriwo tete. No women rep Kenya teki medo kwandgi gin million 15. Kata million 12. Yes. To moro mago president to gin million edi. Kuro 1,200,000 million ariyo kantima. Kuro wakwayo mondo this election should be nullified, all be upheld. Manegi manyo. Ero kana inyasti obro kawo yo matin kod woto bro dhi nyime achiel kachiel kod chenro ni mar kuku mar wach ka bende bura pod dhi nyime e nyim doho mar Supreme. Malolo TV wacha kwa duoge thuolo mar ariyo ma indien cheno mar kuku mar wach kod an Jeff Lombaka antiere studio kaendi kod jakom mar Independent Lobby Group mano Stephen Oko mabende nochung' ne jok ma nochung' e laro kombe duto magwe kuma nochung' giwegi kata independent candidates. Achaka rwaki studio. Steve, ne waneno ka weche gwe kuma doho dhi nyime kata mag bura kendo submissions ne wachako keti. No winjo weche kone kod kocha magu kumo kil kamaloka magwe kuma NASA mag Jubilee mag IBC duto. Anoka wach wanatire mane Senator Masia Jameson wacho ni ogombo ni mondo mi piny mar Kenya ochopie kamoro ma odiochieng' achiel ka oganda odhi yiero to oganda jok mano piem ka piem kod Stephen Oko to ang'eyo maler ni oyo yiero ni otimo maber tande kuma na speech mara ni adwa congratulate Stephen Oko oyomba kendo oyomba maler. Stephen Oko ka oyomba tande kuma na speech ko wacho ni oyo Jeff ayombi kendo agwero kaon ne jo Kenya kumbo na mbu. Iparo ni bende wanyalo chopo e sechegi. Na wacho ni en kod gombo e chunye ni mondo piny mar Kenya ochop kanyo ero. Wabro chopo kanyo. Marwani en democracy miluongo ni young democracy. Nyaka nja wachak multi-party. Yes. En higni 25. Aro, ne wachake 92. Higni 25. Joma ne onyuol kwa chako dimoro moko poko kendo, moko poko chiko school, moko poko kendi. Koro en pod kijana matin. To higni ndalo moi higni 10 ka kunenyo wanyalo wuoyo ne wanie democracy nikech kata ne watimo multi-party to nitie ukora mai. Koro wabro chopo kanyo. Wabro chopo kanyo. Kata pinye mose chopo kanyo kaka America, India, UK, democracy mario osetieko higni mang'eny ineno. To koro joma wan gogi takni neno gino pokot kati parties mamagwa gi parties mamagwa onge democracy no nikech pod wan kod hangover mentality mar dictator mano kindalo moicha nikech joma ongoza party gin joma nonyuol 60s Kenyatta na Moi. Koro seche mwabro dhi nyime to wabro chako shade of that one. Na bro chopo kama koro kangato yombi. Yes. Nkeche wabro locos is structures makata kangato bero president to power nek ngenya hinya monyalo kwelo ineno monyalo timne en ruon nkeke kasani ngato ko bero president. Yes. To iluonge ni ruon kako kuyo sani luongo Uhuru ni mudhamaki kingship. Tuwabe kanja nganoka nyocha owe neno wangni nganoka hotelo. Ngane nyocha en mwawe en nyocha en yerwadho nganoka hotelo. Koro seche mwa ndano bro neno bedo president en tin raia. Kendo en tich machado ji kabisa. Maki donje kita bangi kinde big titi kabisa. To fiche go nano okay nyocha setemo arem a concede defeat. Nikech ngata madhi election nyaka di gik mokariyo. Anyalo yombo, yes, anyalo yombo. Koro indiko ga speeches ariyo. Moro indiko migogo erokamano, yes, the voters, kendo jo Kenya moyieri, to moro indiko mi concede go defeat. Magi bedo ga ready. To Kenya kato onge nikech ngato wacho ji ni anase yombo. Na kweri ka ne jogi wuondowa. Nikech ngato ne wacho na bro yudo 70%. Yes. Na kweri ok nyal yudre. To na kweri ngato wacho milion apa. Na kweri milion apa ok nyal rede ombulu ni katimo statistic. Koro wadhi ka kwangen asekawo.
koro mentality no seche mobro onge mang'en ne siasa is a competition, is a sport like any other. It won't have a problem. Koro wabro chopo kanyo with the time. Gik ni mokapar wabro chopo kanyo. Wacho ne saniri neno ne telo pod wangoro ten en telo ma oganda chal ka gima pod wala motel. Wala motel. Nikech gima timre niya, jomanyo chuchung. Yes. Jomanyo chuchung, the two maluongre ni the two horses. Gin nyithi ker. Madiene margi. Gin mag ker ka ne gineno kaka wuogi wegegi ne gin ruoth. Ne nyalo timo kako hero ko wacho no ne gi ko wacho no oketie political oblivion kako wacho no the word. Koro magi gik mapod ni aremge mane gidongo. To ntie generation mabiro maonge mano kaka nyithi Israel moko mano nyithi Misri mano nyuol mane kia kaka Joseph no bedo kia Farao ka mano gima ne gia. They started a new dispensation. Koro seche ma jogi bro work in the leadership. The new generation mabro emerge. Bro bedo kod a new attitude and mentality. To wabro chopo kanyo very soon. Pero kama nya Steve tiparo nade king'iyo doho masani eri mar Supreme ka achiel kod manero mane nitiere 2013 kane winyo mana bura achiel machala gi masani nitiere ni kipiyo mar 2013 cha ende wano tene gi kod Dr. Mutunga ka achiel kod Sadi Motel ne gi kod David Baraga. Inyalo iparo nade be nitiere pogruok moro amora kata king'iye kaka gisechako ka gidhi. Gima dhano nego ng'e en niya, wawacho ni Supreme. Yes. Now we have three arms of government. Arms of government. Supreme, the judiciary, yes. the government, the executive, and parliament. Ngan manuke to marage tich. Nikech no pedne executive okudware. Yes. Need gi knock out through the intelligence report. Gikuk ngani ngama kama koro okuchop kata kacha. To kose chopo kacha to neke diduoke e parliament. To parliament ngan mane majority. Donge ung'eyo. Koro iwacho ni okay, collective responsibility ng'ato no inyiso no the leader of majority leader make sure no okale. That is how it is. Koro kutako wacho no I'm independent. Independence no onge. Any elwet ngat machielo nikech ng'oma no miye tich. No bedo no kodwa miye tich. Ne do ole oko. Koro mano gik madhano onego ng'e. Nkech seche misebedo itatinge kaka the structures of the government and government does what operate. Mano no timne kitandalo George Bush Jr. Structures of the government and government Al Gore. To odhi kotini Supreme Court. Yes. Koro ntie ombulu mane dwa no duogie. Paro na inyalo paro. Like in California, one of the state. To wadgi miluongo ni Jeb Bush was the governor. Koro no konye kwalo kura in that state. To state no was the defining factor. Koro Supreme Court of the boy agenda there is no recount. To the judge of the Supreme Court no ket ndalo George won gimiluongo ni Bush Senior. Koro there is no way. Koro bende George Bush Jr. no bedo ngat mano bedo president nikech Supreme Court ema no amua. And there's nothing they could have done. Koro isechegi nyaka joma bete Supreme Court gote gin joma executive moketo through the legislation. The great way yensawa and then koro it depends. Nikech jogi seche mene Supreme Court judge in hotline. Masasa ya rais nyalo wuoyo kodi. Iluongo ni hotline aparo ng'eyo. Koro nyako ne bana ineno gima timre. Gima kama konyal ketho piny kech makoro make sure ni gini timo nadi itimo kama. To kawiye tek. To gin jaberio. Ineno to jaberio idwaro mna jang'wen mondo bed kori. Kiseiro ng'ane gin jokora nikech onge gima tidwaro ata yo moko imiyo tonglo. Itieko game. Akeni winja. Nikech kanitie ka jaluo to ndie jaluo moro kacha. Mano koro mano ka okadayo nikech obro miya. Obro yiena kaw gini. Koro adwaro to jadi ke joma be nyalo yo. You on ka in gi jang to kinyalo ng'iewo ang'wen gi pesa. Bas to kinyalo ng'iewo ang'wen. Maiso ni adier yok samoro nyalo wuok e doho mapacho ka idhigi. Ing'eyo wan joma dwaro telo kaka kod kaka iwache no nikech ang'eyo ni at the end of the day gibro dhi ni mondo gi go ombulu gin jadi asabirio to kalore kod weche macho nenore ni karete macho ni kata do maduong' mogik gi kisa moro adier ok nyalo wuoki. Gima miyo wacho ni ma nadwa bedo ker to kana adwa bedo ker to asomo the world system. Yes. Who controls the world system and governments? Ntie jomoko miluongo ni the jandas of the canal or the men behind the mask. Ginma they control and they dictate.
Koro, they can do anything to manipulate the system. And that's the world over. Omiyo koro kata Kenya ka gintie, ginyalo decide, okay, ntie be gik mwang'iyo, wanyalo ng'iyo koro tension is very high kae. Yes. Kopo ni evidence nitie, to wa uphold, gik moko nyalo bedo marach ahinya. Koro wamiye uru, to then kendo wakwal mbele. Koro mago te, there are so many things to be weighed. Nitie politics, nitie economy mingi. Koro mago te, koro gigite iketo ga imesa. Ting'iyo gi mesa mang'ongo kabisa moingo ma. Iluongo ni woru. Ing'iyo giginto, ka wa balance baka, watim nadi. Koro gigite, case nyalo bedo ni e Supreme Court. Lakini joma pull the strings ni oko somewhere else. Magise ing'iyo kaka yindete ma. Yeah. Koro ini neno nade at the end of the day. Iwacho ni, onje kowacho ni inyalo rangi ni kadiponi watimo kama to nyalo bet kama. Kadiponi neno to watimo kama nyalo outcome mare nyalo bedo nade. Gima nyalo keto Kenya mondo miyo bed kod kuno bere na. Gima nyalo miyo piny ngima bedo gi kwe. Gin gik mokariyo. Awache kisungu adiera kod justice. Justice akani romano gibedo. Truth and justice. Gigi koyudore ochale dhako gi dichuo giromo to ginyuolo kwe. Koro kama onge adiera kod justice pinyno onge kwe. Mane gima timore kata dhano lingalinga kama the stable lakini iginya wang they boil. Koro en kidwaro mondo piny odhi nyime nyaka ibed gi truth and justice and then there's peace. To gima timore en niya adwa nungi nkeche mai gima dhano jomoka neno dwa bedo president to gitim due diligence ogi check ogi somo ogi understand how the world works. Gima timore en Kenya ka ken ma jo Kenya joma on Kenya mar jomoko magi jomoka no mwandigi ka nikeche wachre niya kwa pokmo yudo uhuru pod Kenya en mana mar jomoko mano uhuru mar wach omiu bandera enge gima timore niya Natuma, Kizungu wacho, those who owns the land owns the country, and those who own the economy owns the people. Koro nyaki into who is owning the economy and who is owning the land. Magewege Kenya. Kenya ina wenyewe. Angeni moika na wacho, ndo dhano wacho, Kenya ni yetu. Dhano kia. They don't study that. Koro gimati yamale, juma rule Kenya go nyaka joko, gibet pin. Through the intelligence, maoko, Kenya kina nonto. What is the tipping point? Kuro, how is this going to affect economy in the short and the long term? Kuro kagi sene no there is a grave danger. Then they take the balance. Kuro kotiku jomoso gisenge okagadwo. Magigi manyone gumi. Erokana inya Steve. Bwongero kamano maduonga nya kumchopo. Chiel kachiel mono morangi weche madhi nyime nyimdo ma Supreme magendo bagero ne duoko mare bro wuok mono mi oganda ngeni to duoko chalo nade. Kacha kaluongi odiochieng' machielo ageno no ibro duogo mono mi owuok kod oganda wakawa medo chiwo ne gilera chiel kachiel kod gigwe koduto madhi nyime. Kawuok e Lolwe TV Anje Fulo Mbaka uritu masana.